nyalo leronwa to wadwa ni mondo mi watwagi kotenore koda kaka ichano kata kaunti ma Homa Bay ichano mar geng'o tuoche makamano. Ing'isa kanyo ni weche mag mbui mag dana pok olosore yo makare. Omiyo wendo machielo nitiere kaunti ma Kisumu kacha studio ma Kisumu mano Samuel Oron. Samuel oyawre machiegni e twak. Inyalo mana leronwa nyingi duto kachiel koda ting' ma intiere godo e kaunti ma Kisumu machiegni. Erokamano. An nyinga Samuel Oron, atiyo gi county government ma Kisumu e migawo mar public service, county administration and participatory development. E kanyo nitie directorate mar special programs and disaster management, mano man director ne e Kisumu county. E migawo no wang'iyo weche mag disasters to gi emergencies mantie matimore alwora mar Kisumu. Mwabiro timo kaka wuono e weche mag El Nino ma wasenyisowa gi directorate department mar weather, meteorological department, ma oseketwa mondo wabed gi ikruok ma kare ma kochopo to waneni dhano jothurwa ok oyudo hinyruok mang'eny ahinya. Ong'eyo ni disaster kata pi Kisumu county sana sana wahinyore ahinya e weche mag pi mapong kor gwenge ka koth ochwe mang'eny. Kendo wan gi hotspots magwa, wang'eyo gi kuma wang'eyo ni ka koth ochwe to nyaka pi pong'ie. Koro kuondego wasetemo kwaketo yore mang'eny mondo watem geng'o pigno kubiro biro mondo jothurwa kik yud hinyruok mang'eny. Erokamano adwani mondo ang'adi kanyo wabiro duogo twak kodi e lach.